Dira imuruki ura teri. Sikia. Rumba pole pole. Muziki taratibu. Legacy Studio. Kawuna nyona ngolo ya wujo suba ya rumba wenda. Ajoje mae tonda nyathige sela mirumba. Busy Don Engineer. Ya suba mae sana no kegi jeri jasolo. Fofona Bangali. Ya ngoma mae sana no kegi jeri jasolo. Mirumba wechera masika ngiyo kawero. Ambrose nyakwara yoturu sindo. Ya suba wechera masika ngiyo kawero. Here machiko pinyi ubedu ng'eyo jokanyana. Ouma sura mbaya. Here machiko pinyi ubedu ng'eyo jokanyana. Lave machiko pinyi ubedu ng'eyo. Solomon Atito Kafaya. Era dereva chiele mariembo pinywa mangima. Era dereva chiele mariembo pinywa mangima. Abich Peter Udindewa. Yothumbo wero era matinde koro wicho rumo. Yothumbo wero era matinde koro wicho rumo. Dave Wood nyajuba Wood Alego. Yothumbo wera matinde koro wicho rumo. Yobanjo yalo era matinde koro wicho rumo. Masi okuto nyaka tolo rambanya. Jangoma gino chuna na benda buera. Yasuba jogo kita nikora buera. Engineer Goodwin Olime Wood Assembly Republic. Abende jogo kita nikora buera. Hera mapogo sipe ubendu ng'eyo wechegi. Sharon Chacha. Hera mapogo sipe ubendu ng'eyo Nyar Kabuoch. Togino poga nyola ubendu ng'eyo. Opogo nyako wete omini sela jasolo. Martin Seldu Resort. Opogo gajimine adoga uwara era. Wood Suba. Opogo gajimine adoga uwara era. Era maduna uwe nyathigi josi jarumba. Odhus fundi nyakwara rima. Era madwaro yalo nyathigi sela jarumba. Wuodu Genya. Era madwaro yalo wabujo suba mirumba. To era gimo yumani Prince Tobino wero. Mike Jabumala Udi Nyamwalo. To era gimo yumani Prince Tobino wero. Mose Abubudu Sega. Onyalo lokine komi wuothe duke chirni. Onyalo lokine komi wuothe duke chirni. Onyalo lokine komi wuothe duke chirni. Onyalo loko pachi milosi kendi kiwuotho. Onyalo donje wiyi miusi gachi miriembo. Collins Omondi Mwaya. Onyalo donje pachi miusa piko miriembo. Onyalo donje wiyi miusa piko miriembo. Onyalo rundo pachi miusi puothe migweng'ute. Jenin Awino Owiti. Onyalo loko pachi miusi puothe migweng'ute. Nyar Kisumu Kapuonja. Onyalo teri sara mithoki dhiere pinywani. Onyalo teri sara mithoki dhiere pinywani. Winnie nyaka puonja. Imalugo dhiera joje nyathige sela jarumba. To gima duogo dhiera masika nene pinywani. Lizo dada Nyamoroni. Oduogo dhiera joji nomini Mary jarumba. Muduogo dhiera joji nyathige Mary jarumba.
Kabila duto ywak ni jogi ywago mana hera. Honorable Evans Asiyo Jakarachwa. Kabila duto ywak ni jogi ywago mana hera. Nyaka jo pesa ywak ni jogi ywago mana hera. Ochung Vin Wood Seme Wood gi Professor. Nyaka jo pesa ywak ni jogi ywago mana hera. The rich also cry. Jodhiere bende ywak ni jogi ywago mana hera. Victor Migot Wood Japuonj. Jodhiere bende ywak ni jogi ywago mana hera. Nyaka jodongo ywak ji duto ywago mana hera. Nelson Kasuku Nyakwar Waindi. Nyaka jodongo ywak ji duto ywago mana hera. Nyaka jodongo ywak ji duto ywago mana hera. Alan Gumba Nyakwar Okinda Wood Migori. Vijana bende ywak ji duto ywago mana hera. Vijana bende ywak ji duto ywago mana hera. Collins Juma Wood Arosi. To wane gima ng'eyo nyathi gi Sela jawer lelo. To wane gima ng'eyo nyathi gi Mary jawer lelo. Masika some muma oke gi Jerry Jarumba. Steve Oganda Jamigori. Masomo pile muma nyathi gi Mary Jarumba. To gima muma wacho nyathi go dhisi Jarumba. Collins Mako kuna jalendo. Mamuma yalo pile nyathi gi Mary Jarumba. To hera mar adieri kinyali pogi ganyuola. To hera mar adieri kinyali pogi ganyuola. Ni hera mar adieri kinyali chwanyi gowete. Okoth Amala Wood Kabut. To hera mar adieri konyali pogi gi nyimine. Mose Olela Edwin Wood Rom. To hera mar adieri konyali pogi gi nyimine. To hera mar adieri konyali pogi gosiepe. Wola Cliff Wood Nyarombo Mheshimiwa. To hera mar adieri konyali pogi gosiepe. Kiero Wood wegi to nyaki luor anyuola. Otieno Pilot Wood Awendo. Kiero Wood wegi to nyaki luor ne anyuola. Moses Seda Jakabon. Kiero nyar wegi to nyaki luor ne anyuola. Kiero Wood wegi to nyaki luor ne osiepebe. Kiero Wood wegi to nyaki luor ne osiepebe. Mariana nyar japuonj Rasumbige. Kiero nyar wegi to nyaki luor ne osiepebe. Mose Mr. Peter Ongoro. Kiero nyar wegi to nyaki luor ne osiepebe. Nikech mane hera mamuma wuoye. Nikech mane hera mamuma wuoye. Ni mano donge hera ma injili yalo pile pile. Jaduong' Caleb Okoth Mito. Ni mano donge hera ma injili yalo pile pile. To nyocha yudo wendo noke gi Jerry Jarumba. Ayoya yudo nyako nyathini mora mokalo pimo. Mzee Nyakwar Warinda. Dream girl na masika leko pile pile. Dream girl na masika leko kanindo. Ondeng Jaumin Wood Sigomre. Nyathino ruoth ochweyo koonge haraka. Nyathino ruoth ochweyo koyieng' maber. Silim Nyarawendo. Jabere chunyi lere nyathini mora Jarumba. Kineno ka konyono tausio e odi DJ Aisha. Kineno ka konyono tausio ingo odi nuoya. Jabero miya luore abenda miye takie ber. Vicky Wood Lare Simba. Chemejo miye luore na benda miye takie yo. Wapi Fedi Jakadongo. Atuchu lura nyunde nyathina hero. Atuchu lura nyunde nyathini ageno. Nyakwar Saulina.
Anyuondo ero ledi nyathina dago thura dala. Oweto luro ledi nyathina nyuomo nyadinwaya. Vin would min joy. Osipo luro nyako nyathina nyuomo nyadiboro. Omiya weyo papa nyathini mora. Lizo dada nyamoroni. Ogole weche papa nyathini mora. Mose Captain Chris. To kata weche ofisi betinda kwero jarumba. Jangoma weche papa betinda weyo jiong'eyo. To gima dwaro kwai nyathi gi Mary. Ajojo uro kwayo nyathi gi Magi. MC Jafwambo Ajawa Republic. Jabere miya era masika leko kanindo. Daddy Pizzo wudo gongo. Jabere miya era masika leko kanindo. Wapika suku Rafaeli. Atwechi miya era mamuma yalo pile pile. Japeng lora wudo kana. Atwechi miya era mamuma yalo pile pile. Tuyina miya era machunyi gombo pile pile. Tuyina miya era machunyi gombo pile pile. Agombo miya era mamuma uwe nyarmaro. Ex Japan Luthe Dongo. Agombo miya era mamuma uwe nyarmaro. Udero nyande.